Ramogi ajonga geno nodiching mari dhimbele e yo makare gi lakseche gi kenda ka uthulo makende maruaki eneno weche manyien magwa mag Migago mabende waseiko ni odiochieng makawuono tarik 10 dwe mar 2 higa mar 2023 waiko ni weche mathoth mabende timore e pacho kae kaachiel kod weche mag tuke weche mag somo duto inyalo bedo kod geno ni biro neno e weche manyien mag Migago mag odiochieng makawuono. Mokwongo yud thuond weche mawamiyo pek. Gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma mane en jaod bura manyatike Edik Anyanga gin moko kuom jotelo moyudo lemo e lokruok molanda kod jatend piny. Kweth mar Azimio One Kenya Coalition obago romo magalamoro e boma ma Machakosa. Jiadek oyangi ni owito ngimagi e masira mar Burmula ma Sigalagala, kaunti ma Kakamega. Nyakora mogia jong mago kachiela kod mamoko mathotha e yora dimba arwakini machiegni nyinga Joyce Oduor. Bendi nyalo tudri koda kokalo e namba mar ote machuok ma en 36000 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. An bendi nyalo ndiko na achiel kachiel kokalo Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kawachako weche manyien en ni jatend piny William Ruto odwoko lwete ne moko kuom josiasa mane ochung' kode e motegno e yiero maduong' mokalo bang' podonegi lemo e bad migepe mag piny owacho. Moko kuom josiasa ma ochutnegi lemo gin gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma, jaod bura machon manyatike Edi Anyanga, Cleophas Lagat, Moses Mabonza kod Sakwa Bunyasi. Mane en jakom riwruogo kinde Nelson Havi bende oyudo lemo e lokruoge mane olandi e oboke moyiedh mar sirikal. Chris Owino kolonwa gwelo makamago. Moko kuom josiasa ma hapgi oleng'ore en gavana mokwongo ma Kisumu Jack Ranguma ma opodne lemo mar jakom bad migao matayo riwruoge mag saga e pacho kae kendo kao lemo mosebedo kao mak kod George Murathe. Ranguma mane olwar kod ngire Peter Anyang' Nyong'o e yiero mokalo nigi lonyo weche mag osuru bang' tiyo kaka komishona e duol machoko osuru e pacho kae KRA. Jatend piny William Ruto bende oparo Edik Omondi Anyanga, achiel kuom josiasa makaluo mane ochung' kode e yiero maduong' mokalo. Edik Omondi Anyanga, ma en jaod bura machon manyatike, dhi telo ne bad migao mochung' ne gayo midhiero mag teko nuclear ma bende ong'ere kaka Nuclear Regulatory Authority. Nelson Havi, jakom machon mar riwruogo kinde e pacho kae, okowo kod lwete nono bang' fwadho bendera mar duond bura mar UDA e ng'wech malaro kom od bura ma Westlands e yiero maduong' mokalo. Havi koro dhi telo ne bad migao mochung' ne weche mag Aeri Retirement Benefits Authority. Bang' telo ne kaunti manande kaka gavana margi mokwongo e kind higa mar 2013 kod higa mar 2017, Cleophas Lagat koro dhi loko tanga kendo telo ne kambi loso lewni mar Rivertex kuom thuolo mar higni 3 mabiro. E lemo machielo, jaod bura machon ma namba Sakwa Bunyasi koro dhi neno ni piny Kenya ochopo lek mage mag dongruok bang' jatend piny miye lemo mar jakom bad migao mar Vision 2030. Bunyasi ne otemo hape laro kom gavana ma Busia e yiero maduong' mokalo kod otiko mar ANC, kata kamano Dr. Paul Otuoma ne obare ndas. Od thieth maduong' mar Kenyatta National Hospital bende oyudo jatelo manyien kaluwore kod gwelo mar Dr. Samir Muravej
madhi kawo kar George Opondo. E komachielo, Moses Mabonga mane olaro kom senete kaunti ma Bungoma e yiero madundo mokalo kod otiko mar duond bura mar UDA bende ochutne lemo mar jakom bad Migago matayo weche mag okumba. Bad Migago mochung'ne nyiewo kod keyo yedhe pacho kae KEMSA idhi telne kod Daniel Rono kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Daniel Rono ma en jaod bura machon ma Keyo South dhi kawo lemo makamano bang' jatend piny Dr. William Ruto wito oko lemo mar Chao Mwadime. Jatend piny bende ogwelo manen jaod bura machon ma Vihiga Yusuf Chanzu kaka jakome bad Migago mochung'ne gedo mag udi. Jaod bura machon marangwe George Oner Ogalo bende dhi bet e aput mar gero udi manengo gi oyweyo e kar chung' od bura ma Kibra. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Puoch gi pak ne jogo mabende opod ne gi lemo ne jatend piny kod jatend piny William Ruto. E weche mamoko en ni kwetha mar Azimio One Kenya Alliance obago romo mar galamoro aluora ma Mavoko e kaunti ma Machakos kawuono. Ma en achiel kuom romo ma Azimio ochano jumani mar medo kwedo piny owacho mar William Ruto. Ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga medo kwayo joherage mondo oriwre e kwedo chal marach mar uchumi mapachoka usuru e kin chenro mamoko mag sirikand Ruto. Romo makawuono luwo romo manobagi kod jod bura mag Azimio. Walter Nyambaga nitie Mavoko kendo nyaka sani osechopo Mavoko e kaunti ma Machakos kendo abro tudore kode mar mondo mi olernwa ni to en ang'o matimore e kaunti ma Machakos. Obro tudore kod Walter Nyambaga e kinde mabende wabiro yude achiel kachiel mar mondo mi olernwa atie wacha. E weche mamoko nyakwara Ramogi Ajwang' en ni jakoma kamiti mar Senate mochung'ne omuom kod budget okoni achiel kuom twaka magidhi chakogo bang' tieko thuolo margi mar yweyo juma manyien en rango lokruok mar kwano omuom monego chwal e counties. Jakom kamiti no Ali Roba okoni twak makamano ne opedhi e od buch Senate e thuolo mokalo. Kata kamano ne okotwagi matut motimie winjruok. Kata kamano moko kuom jokanyo mag komiti oramo ni piny owacho nyaka med kwano omenda monego chwal ne 10 counties kagilero ni chenro mag counties sani omedore nikech nengo mwandu medo idho. Magi ne giwacho kata bang' jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua is the disbursement schedule for the county additional allocation bill that was passed and enacted into law. That act is missing disbursement schedule for funds to start flowing to county governments. Kwa hivyo tunataka kuambia serikali kuu ya kwamba wanavyoongeza bajeti ya nchi wahakikishe wanaongeza na bajeti za county. Kwa sababu kama tulivyoelezewa ni kwamba maisha imebadilika, kila kitu kimepanda, kwa hivyo kuna umuhimu bajeti iongezwe kikamilifu za county na za national ziende sambamba. Ongezeko la fedha ni muhimu kwa sababu tumeona kwamba utoaji wa huduma pia umeongezeka. Ukiangalia kila county imeweza kuongeza huduma, wafanyikazi wameongezeka, mishahara inaongezeka. Kwa hivyo haiwezekani kwamba tubakie pale pale 380. Jopunja mag mbalariany ma Igatono kwayo piny owacho mondo ores mbalarianyno kaluwore kod gope modhuro. Giwacho ni osachgi leo kendo ok chopnegi duto gino mamiyogi achiedh nade e tayo ngimagi. Bende giseyo paro mar loko mbalariany duto mag piny owacho mondo obed mag ji giwegi. Jotelo mag riwruog jopuonj mbalariany UASU wacho ni okang' makamano biro rocho chenro mag mbalariany kendo thiro sombo joma ochando maonge kod nyalo mar chulo omenda mag somo e mbalariany mag ji giwegi. Doesn't look a way out of our problems because public universities are public good, funded by public and for the public. So we are opposed, seriously opposed, because tell me a country that you know where all the universities are private. The government should be strict in the way universities are managed. Follow auditors' reports. We are asking the council and management of Egerton University to simply recuse themselves because they have been unable to solve the problems of Egerton University. All other managers and councils in other universities have been able to do it. Why are they unable to do it?
Jopuonjre moko nyore ma yudo kuonde nindo e skund sekondar ma Migago Eldoret kaluwore kod kwan jopuonjre ma medo idho. Kaluwore gi japuonj maduong' mar skundno Juliana Kirui, skundno noger chon ahinya kendo nyaka sani onge kilese kata ute nindo mosemedi kata obedo ni kwan jopuonjre to medore higa ka higa. Kirui wacho ni jopuonjre mathoth nigi gombo mar donjo e skundno, kata kamano nyalo onge mar rwako gite kaluwore gi nok mar ute. Kirui omedo ni skundno mar Migago ni kod nyalo mar rwako jopuonjre 1,500 e klas 9. And our greatest challenge is in the boarding facility because the Form 4s who left were 390. So right now we don't have accommodation for about 60 girls. In fact, we are thinking of maybe carving out part of the dining hall for them to sleep there for the time being. That's our greatest challenge here. The technical subjects did very, very well. But when you go to the facilities, you may not see that those facilities are commensurate to the performance. Jod bura ma Emuhaya Omboko Milemba olero ni osingo mar tero yod bura mar neno ni migawo mar somo owe thuolo sikunde duto mag primary mondo obedo kod skunde mag sekondar madundo midendo ni junior secondary. Milemba owacho ni skunde moko ni maboyo kod jopuonjre kendo chik makamano dipoko duoko chien bor ma jopuonjre wuotho kamanyo sekondar. Omboko owacho ni skunde mopuodhi mondo obed gi sekondar madundo tin ahinya kipimo gi jopuonjre madonjo e grade mar 7 mathoth gi hikgi ni piny ne wuodhe maboyo. Omboko mabende en jakom mar riwruok jopuonje mar Kupet noloso e skund primary ma Ebuyalu. Moja na ministry iliamua kwamba sio shule zote za primary zinakuwa na junior secondary. Kwa hivyo sehemu zingine wanafunzi wanatembea safari ndefu sana kuenda shuleni. Tunataka kumwambia kwamba ageuze hiyo msimamo ili kila shule ya primary pia ikuwe na junior secondary. Na imegeuka kwamba kuingiza mtoto katika junior secondary inagharimu zaidi hata ukikompea na kuingiza mtoto katika form 1 day school. Kwa hivyo tunataka waziri atoe hivi kwazo yote ili kuingia junior secondary iwe totally free. Vile unavyotoka tu darasa la 8 la 6 unaingia junior secondary, unaenda tu vile ulioko hivi bila kikwaso kingine cha pesa ama cha nini yoyote. Achid nade podi omako familia moro mawuoka e gwenge ma Mwagichana Marani e county Makisi kaluwore kod lal mar nyathigi manyako giko higa mokalo. Shalin Judith masomo e skund sekondar mar Nyiri maluaka e county Masiaya nolal chieng' tarik 31 dwe mar 12 higa mokalo kendo poko yud ndache nyaka sani. Kaluwore kod min mare, Shalin manonego odonja e klas 12 nowuok pacho kendo poko nene kata obedo ni lipot ne osego ka obila. Chunygi okuyo kaluwore gi ondamo magimedo kao kapok omiyo gi geno mar yudo nyathigi. Alipotea 31st December 2022. Alitoka around saa 7:30 hivi. Amekuwa mwanafunzi wa St. Mary's Girls Siaya. Yenye angekuwa anaingia this year form 2. Tumetembea kutoka hapo, tumetafuta, tumeweka kwa Getembe, tumeweka kwa Ndizi TV, tulipeleka report Rioma, lakini tujapata mafanikio. Tunaendelea kumtafuta makanisa, masjibu, tunaendelea tu wapate kumpata. Lakini sasa tunaomba mtu anamuona mahali atuambie, kwa sababu tukuli, tulali, tunafikiria tu. Wagoyo mosa hinya ne familiano manyargi olala chakre dwe mokalo kata higa mokalo
kendo wantiere kod geno ni gibiro yudo nyathigi no kapod ngima mar mondo mi odoge skul odhi mbele kod ngimane e yo makare. Kata kamano nyako Ramogi Ajuang ka waketo tenge weche makamago anyisi kacha ni kweth mar Azimio One Kenya Alliance obago romo margi e alwora ma Mavoko e county ma Machakos. Anyisi ni jafombo marwa Walter Nyambaga osechopo Mavoko kono gi thuolo ni adwani watudre kod Walter Nyambaga onyiswa ni to en ang'o matimore. Walter Nyambaga kinyalo mana winja gi sani aneni ka isechopo Mavoko e county ma Machakos. Inyalo mana leronwa ni to en ang'o matimore odiochieng' ma kawuono Mavoko kono kama bende Azimio la Umoja One Kenya Alliance bage romo margi magalamoro. Walter. Joyce, ichopo na ita kaendi e yono maleo kendo manyal gede Machakos County kar chungo bura ma Mavoko chendo biro dhi gweng'wech kanyo endo mar seto oganda. Ber king'eyo ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotele kod ogai mare Raila Amolo Odinga osebedo katimo rombe ma ka kod kacha mar gwelo pach oganda kendo bende yudo ni to gibiro luwo apaya mane manyo demokrasia kata dhi nyime kod thiro ka gikwedo tend William Ruto kata mano mar Kenya Kwanza. Odiochieng' ma kawuono ni ndigero ni jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance okelo kanyakla Stephen Kalonzo Musyoka ma en mar tend Wiper Party, ogai mar Azimio ma bende ne tend ODM Raila Odinga bende biro dhi bedo moko kuom jodito kanyakla kod Martha Karua, to kata mana jatend Roots Party George Lushiri Wajakoya bende nyalo chopo. Motelo ne mano ne gin riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bedo gi romo mag jokanyo mag jo od bura mokelo kanyakla kata mana Senate kachiel kod jodito mopogore opogore mantiere riwruogno endo jolony kanyakla kod jogo man kod riekni maliw mana mar loso gik miluongo ni mise momako don buro bedo motegno. Motelo ne mano endo gichiwo twak kod ute mag fwambo mana mar yango moko kuom gigo ma wigi moko kuom gigo ma wigi mane gi yiere godo mondo mi chak ketie tim mago miluongo ni agenda madongo dongo kata mise motegno mabende gidwa ni mondo koro chak ketie tim. Okelo kanyakla kata ne gin weche par kod achiel motegno obiro mana ledho moko matin maromo maboro kamano. Riwruok mar Azimio la Umoja okoni nyaka chakre kawuono ni ndi ka gidhi nyime kaka riwruok kata kweth nogo mar siasa pacho kaendi na mokwongo ok gibi ne jatend piny William Ruto mondo chuo kamison mar IBC ma oko kaw pachgi kendo giluwo ni ok ginyal bedo achiel kuom ok ginyal bedo e kanyakla mosechuogi ni dhi loso kamison matayo yiero pacho kamano mar IBC. Giluwo ni nyaka luw chenro makare mar neno ni komison maket kod marano oluwo chik motenre gi chik kendo bende kogwele pach jolony mong'eyo chike. Mopodre kod mano giluwo ni tend Kenya Kwanza nyaka koro kete orindi maliet kendo sonde moromo mondo mi ong'i lai malong'o minyal ket godo somo manyasani miluongo ni CBC. Giluwo ni gine orokni kod chenro maket kod mano endo motelo kendo bende ne ok oket misingi madongo kata mise mago mongirore mane nyalo kelo yot e keto e tim chenro maket kod mano endo. Machielo kendo kama biro namba 3 en ne giluwo ni nyaka koro ket Kenya Kwanza tesre kanyakla kod jatend piny William Ruto mondo ketie tim yore mago minyalo fungo do chenro makende mar neno ni uchumi wa pacho kaendi obedo mano ma seche moko japiny bende nyalo bedo kod fuongruok. Opogore kod mano giluwo ni nitiere tek yore mag dak kachiel kod nengo mwandu kasto bende giluwo ni kata mana solo suru pacho kaendi mosebedo koniang kendo bende kori hode osach jatich piny owacho kod mago mag ji giwegi bende nyaka koro ng'i rang'iny kachiel kod atamalo mowinjore be ni keto e tim mondo mi japiny ok obed kod teko kachiel kod kibaji e kindego ko osache ochope bad bengi to seche moko nyalo radho gi midhiero nikech ojuke mabet ka seche moko da bedo mang'eny machalo bel mosok lila onyodho e pur. Machielo kendo bende giketo e tim ni nyaka koro gidhi nyime kod kwedo jatend piny Kenya kachiel kod rombe magitimo mag kawo pach oganda ma dho liech dendo ni public baraza. Giluwo ni ok gibi yie mondo mi chochni mosebedo kadhi pacho ka yor telo kata demokrasia odhi nyime. Joy mabiro namba 3 kata 4 gabich gauchiel obiro mulo mago mar neno ni jo Kenya ok obedo kod midhiero moramora pono ni nyal timi yiero e sasa e pacho kaendi yiero menye chan time 2024 kage dwaro ni mondo chak tim nonro matut motende kod kit kaka notayiero mokalo kendo bendo rangi
gigo mane nyalo bedo kaka midhiero manomiyo pogruok obede e kind duol matayo yiro pacho kae e IBC. Machielo kendo en gidwa ni mondo ketie tim dwaro mar oganda mar yudo ne rowere mapod mamaraga motieko sikul ng'iyo kanyo ma gimbe ginyalo dhi gigo e lwetgi kaka kuondego mag orak e kinde ma piny oride matek mokalo. Moko kuom gigo mabende ne gimul en kit ngima mabende nyaka chop seche gi bet kosebedo matek ne rowere mantiere mbalariany kaachiel kod e kuonde mag somo mopogore opogore. Giluwo ni kata mano omenda matin mijolo godo weche mag somo kaka ola mano mar help owinjo bed ni doiye kendo irango lai moro malong'o ma ok ni tok ka osechwale ne jopuonjre to kendo koro ichake soko gi asoka mondo giyud kaka koro mana mago moko kuom gik manitiere mwateo mana lieko ne oganda koponi wayudo thuolo kendo bende inyalo chak ketni godo yono mararie mak mana ni ka wasewuok kaendi manyaka chop seche gi Odinga nitiere to koro ng'wech biro chako ndolo piny moro bang' moro ka wadhi e chuny boma maduong' mamolo longo kama chenro mar kawo pach oganda kaachiel kod timo rombe mag public baraza biro dhi e nyime. Joyce kachiel gi seche gini to koro yiena an bende ajo siepi ma otimo chumbi mayudore Machakos kaendi mondo idhi nyime kod chenro mag weche manyien. Aya, erokamano ahinya Walter Nyambaga. Di Juice P ma otimo mawembe mar mondo mi yud teko makare mar luwo romo magalamoro mabende Azimio bago e kaunti ma Machakos odiochieng' ma kawuono. Nyakora Mugejuang, chenro makamano kata romo makamano mar Azimio la Umoja, Walter Nyambaga biro kelo nwa kuku kaachiel kod tiende e weche manyien mamoko e kaunti ma odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele, wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay, kama nyuola kod osiepe ochokore mar kowo jaduong' Justus Okeyo. Mosenindo ne en wuon jafwambo mar Ramogi TV Lydia Okeyo. Jaduong' Okeyo nowito ngimane tarik 26 dwe mokalo kendo weyo chien min ode Elizabeth Okeyo kod nyithinde 10. Wawinjie neno achiel kachiel koa e gwenge ma Wahambla. Ana jakanyadaka dala wanie wi got malo kae. To ne family mar jaduong' ng'eni jaduong' nochung' e weche ariyo, nochung' e wach mar ng'iyo somo kod dongruok mar gweng' mabende ne Alfred Abich mabende waiko tarik 13 nochung'. Omiyo elo family mar jaduong' atimo mos ahinya. Jaduong' kane nindo nolweyo osiepe mage lweta, achiel kuom osiepe manowena ne Justus Okeyo makoro nindo kawuono ne. Endo aneno malit ahinya ka jaduong' wako tarik 13 dwe mokalo. Achiel kuom osiepe manowena mondo watem dhiro go weche manotimo bende koro luwo bang'e. En mos makende kendo ne Lydia kaachiel kod team mar family Nyasaye mondo owuo kaachiel kod mama to kik wil kod Nyasaye jaduong'. Abiro weyo kod buk mar weche mag ndalo 28 wach 9 biro nyiso ne kata odoko ni jaduong' onindo to un nyithinde gigo eko manotimo kumako Nyasache to biro bedo ka ungi teko kendo Nyasaye biro miyo ng'uono madhi nyime kod gik mane jaduong' timo. Ka kamano agoero kamano an kako siwinjo Anali Abich, an wuod jaduong' Alfred Abich, dalo ni malo kaendi. Erokamano. Erokamano ahinya. Buku mowe ugono paro na report moro nche notimo mar jayalo Michael Orienje. Jayalo Nyakora Mugejuang, chenro makamano mano mar ika mar jaduong' Justus Okeyo podi dhi nyime, we wadoga ne kuro. En ng'ama notimo report kinde ma gavana Witne ne en gavana. Owacho ni gavana Witi okwayo jogo madwa ng'anyo ni kar ng'anyo to kech kayo ji mondo gidhi e nam giywara oko mondo ji ocham. Aya, wadhi mbele, wadhi achiel kachiel nyaka Mombasa. Mombasa en ng'a? Kowuok e kaunti ma Mombasa. Newide osiepe familia duto mochopo odiochieng' ma kawuono ni mar kowo mosenindo jaduong' Okeyo. En mos makende. Lydia en kolig watiyo kode wakoni wachopi mondo wakonye kowo wuon margi. Biro maru kaendi kawuono en ranyisi ni ne en jaduong' machal nade, taparo ni en ng'ama onego bed ni isumo kite. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, nyinga George Aoko. Pabile uru George Aoko. An kane poka nene to nawinja redio na wacho nyaka bedi sama ng'ani report. Nyaka bedi odudo mut an George Aoko. Okay, tam.
Aya, wan gi japicha miluongo ni Mwakisha mabende go picha ka onyiswa. Karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Moses Mwakisha kutoka kaunti ya Taita Taveta. Lydia ni mwenzangu, tunafanya naye kazi. Naomba mwape pole familia. Asanteni sana. Asante sana. Adongi nitie kama koro ka chope to okabi dhi mbele. Nitie ng'ama dongo. Nitie ng'ama dongo. Bedo master of ceremony moraga aradoga gi weche mathoth ahinya. Chieng' moro nabedo master of ceremony ka jalego kendo nyanya ka. Koro jalego biro loso to nanyiero. Jaduong' ma wuon wuoyi. An munena ni nende kawuotho kenda. Nenda biro buka yuotha. To kaparo ni abe an gi yuotha. Mano yuoche ne dong. Bas. Boss marwa mar Kisumu. Boss marwa mar Kisumu. Abro kwaye ni mondo bi. Mano obro wacho no nyinge kende. Mondo dhi mbele machiegni. Maja tenda. Kadhi Kisumu tane boy. Erokamano Milton. Ne kanisa gi jodala. Nyasaye ber. Seche duto watimo mos ahinya kuom wito jaduong' mwalimu Lydia, pole sana. Bora Nyasaye oketunye kama kwe. Iluonga ni Alan Obiero. An reporter ma Kisumu. To an bureau chief tero ne office ma Kisumu mar Roll Media. Mana mawacho matin kende ni gima Nyasaye opango ok onyal chung' e nyime. Koro jaluongo ni kwe, wakwayo ne familia gibed gi kwe, Nyasaye ni kodgi. Ok ada wacho mang'eny ahinya, pod nitie protocol moro mbele kama tin, mosura ahinya. Be blessed. Thank you. Ok wacho nyingi. Iluonga ni Alan Obiero, ne reporter ma Kisumu. Erokamano ahinya Alan Obiero. En ko report Kisumu to wacho jakom boda ma Kisumu sani koro kwayo joma mine ni kotinggi to mondo giri nungo gi kik gipodhi apiko. Mago reporter marwa. Wan gi ka piny orugo kinyi nitie jok mamone e studio. Ariyo kuom gi odong', achiel nitie. Oulo nyinge kende machiegni. Nyasaye ber. Seche te. Jokristo Nyasaye ber. Seche te. Aya, mani kite. Kendo kuom ng'uono ne wantiere karka. Ne anyuola mar Lydia Pokeo. Mosuru ahinya kuom wito wuon paru. To kuom Lydia mos ahinya kuom wito baba. En wuoth mosebedo matek korka kore bende kutiyo. But kata kamano wagoyo Nyasaye erokamano ni mar wachopo kar ka mondo mi wakonye mar ko wuon mare. Nyinga Cleophas Oluoch, akelo ni chenro ma pile pile chako sa 12 okinyi nyaka sa 5. Waruo piny e chenro mar rupiny to wagoyo mbaka e chenro mar mbaka oromo. Mbaka oromo gi rupiny watimo kod jowetewa Joyce Oduor mane studio kawuono kaachiel kod Sharon Ong'ao. Gioro ote magi bende mag lit kod kuyo. Nyasaye mondo miyo tau kendo telnu e kindegi duto. Yweyo ma ok rum mondo imiye ruoth. Ler mochwere mondo irieny mondo ywe mayom. Amen. Erokamano. Erokamano ahinya. Gidho kopere wawacho ni requiescant in pace. Donge jokopere dogni ka. Ya requiescant in pace. Yweyo mok rum miye ruoth. Aya, wan gi director marwa. Seche mwasomo weche manyien, inyalo we ni wang'iyo ang'iya mbele kama to wang'iyo weche wamake nitie ng'ama chikowa. Karibu. Ochikowa ni wach kama koro ling koro chak loso ma en. Amoso uduto. Nyasaye ber. Ne Lydia, familia mare, osiepe jodalani, gi ji duto mochopo ka. Akelo mos makende, elojo mwatiyo godo te directors wetena, wago mos makende. Wito baba ni ok en gima yot. Wang'eyo lit mantiere e dalani. Waweu mane lwet Nyasaye. Erokamano. Seche ma Lydia somo news, seche moko mwinjo kokawo break kodhi yweyo matin cha, wan mwonyisa ni ywe matin. Omodhe pi kik oduoka duonde otuo. Erokamano. Nyingi. Mosuru, Migori, e dalawa. Kakrao. Nyinga Philip Ochieng. Chal ni rao ng'eny dalo. Okay.
wan kod wuod seme nokona ni thurgi to ok cham e otoche kata kichamo otoche seme to thurgi ok cham e otoche. Wach nyinge kende owuon. Amosu no pak ruoth opaki. Adwa wacho ni ma koro mar ariyo mabiro e gweng'ni. Ne wantiere korgi Ali Abich kaniko wuongi, kendo koro wantiere korgi Lydia kaiko wuongi. Nitie gik ma kidhi e gweng' tisomo. Gweng'ni nogwedhu ntiere gi joma ni gin ranyisi makare. Wuon Ali Abich nomako weche mag kanisa gi weche mag somo gi dongruok mag kor gwenge. Kabiro ka bende gima kamano chalo. Omiyo joma ntiere gweng' rowere kan kama wantiere gi nyanyisi mang'eny mwanyalo kawo kendo mwanyalo somo. Omiyo kabiro kama kata ka wantiere gi kuyo gi lit to nitie gima nyaka watimre nade wasom. Wan be chieng' moro ka wanindo ka wadhi ir Nyasaye to ji biro marom kama. Magi ji duto mang'eni nyaka bed ni wuon gi nomulo ngimagi kamoro amora ma gibetie nyaka bed ni ochopo negi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, atimo news Ramogi FM, Ramogi TV. Nora kaendi gi jogo matiyo Ramogi FM News Desk, Collins Okaka, wantiere gi Vincent Otieno kod James Rabara. Lydia wagomos makende, wang'eyo ni kamisike kuom Nyasaye biro bedo makare. Erokamano. Erokamano Ochieng' Emmanuel. Pod ni nono ng'ama ni nono nyalo wuoyo kode. Nakone nangam ni Nyaugenya to wacho nokodwa Nyaugenya. Ni Nyaugenya boyanyo min-gi. Kanya kopenjo Nyaugenya ni ng'ano maluonga ni Meru. Koro wan dholuo mar Meru no chalo mana yan. Bas aparo natieko. Adwa hand over kama koro inga mondo mi jotenda mondo dhi nyime. An gi jotenda ka an kanyo ma koro achope to awacha achiel. Jaduong' monindo ni en jaduong' mang'eyo. Aseng'e kuom higni madhi 10 to mak mana ni pok nwaromo. Nikech Lydia to nang'e higni 12 mokalo kata kapok odonjo e Ramogi. Koro Lydia notuda gi jaduong' ni. Kinde ma korona nobiro matek cha korona nogoya mane oxygen. Jaduong' ni ne lemona okinyi otieno odiochieng' kogo simu winjo kokamaki to ng'e ni ok anyal. To wewe nolamona manyaka osiptal. Kendo adoga bedo gi jatuo ma pod adho nyaka sani, nyathi tuo monego bed natero loka. To jaduong' ni lemona pile kata makoro dong' ndalo 2 to oro Lydia dipenj na father ni to nyathi koro dhi nade. Olamona kinde ka kinde. Gima o encourage nwaloso gi Pastor Elizabeth to kona ni kama jaduong' oweno pod wabro dhi nyime, pod wabro lamo ni. Amor ahinya kendo Nyasaye mondo gwedhu. Abro duoko program ne jatenda mochung' ka TV oten lakini otelo nwa e TV. Sani kora wuoyo ka to kochako wuoyo ta ng'wony kabisa. Nyakwar Peres. Kaito ka wang' otieko wang' Lydia no wach mogik kaito watieko. Opaki Yesu. Yesu opaki. Wahambla Homa Bay County. Amor nikech wabire nyasi mar kopo mar jago mane chunye ler kendo jago manowuok oko mar konyo gweng', konyo jopiny e yore mopogore opogore. Kapok akawo thuolo mar timo mos makende, adwa paro ni wuodhni en wuoth ma ji nitiere duto, ng'ama otelo waseneno, ng'ama biro chien ema ok wang'eyo. To gima nitie ni waduto wakale yorni. To mondo mi ng'ato odongi maromo higni 71, nyisi Nyasaye ne oneno ber moro manowinjore bed ni pod omedo neno kata ber manowinjore bed ni pod medo kelo ne jopiny moluwore mochuo chopo e hignigo duto ma samoro bedo matek ne joma moko mondo chopie. En mos makende e lo tim mangima matayo weche manyien Ramogi TV magi oro owuok Nairobi. Team matimo weche manyien kod Lydia Okeyo moting'o reporters duto, Walter Nyambaga, Chris Owino, moting'o machalo Diana Olode Gene, Jaelieta, Ray Polo e kima moko. To kod jatendwa ma chung' ne weche manyien Ramogi TV mano Joseph Moyo. Wa oro ote mag lit gi kuyo gi mor bende ne familia mar mosenindo Justus Okeyo. Iluonga ni Ken Muga, jomoko denda ni Nyakwar Peres.
kinde mokalo yani thoro winja ahinya ka leni Ramogi FM to tinde kaka koro ne weche ochako oyware malach mobedo kod television mar Ramogi TV ne koro athoro nyorora kocha mondo wamed konyo nyathiwa matin mar Ramogi TV no omed dhi malo. Lydia Okeyo wasetiyogo chakruok mar Ramogi TV to nyalo ng'iyo ni kinde mane wachako samoro jomoko ka noneno pichane to ne wacho ni ma be nya wacho dholuo. Tang'isi ni ma janyuol manong'eyo ber dho mama, ber dho ng'ato manopuonjo nyithinde. Nyathi ng'e dholuo, nyathi ong'e Kiswahili, nyathi ong'e dho ngere gi dhok machielo madibed nonyalo somo kamoro. Mane ranyisi muneno kuom Lydia. Dibed ni ok en janyuol makare, samoro dikoro Lydia wacho mana sheng, iluongo ni shembe teng. Dholuo dikoro kong'eyo. To wamor nikech jaduong' mosenindo Justus nopuonjo nyithindo. To kare dongo puonj nyathi ber. Gimachielo ma dewachaka med nuoyo en ni somo en gima kare. Mana kaka asewacho chien kanyo. Wapuonjuru nyithindo. Ng'ama puonji e ng'ama loso odiochieng' makiny. Winjo ka Mark Matunga loso ewi wach mar dhi nyime kod chwalo ling'any mar jaduong' e wach mar dongruok mar skul kod ngima nyithindo mosebedo ka somo Wahambla ka. Wadhi mana nyime kod mako nyithindwa duto gichope rang'iny mane jaduong' Justus owe Lydia gini to ganyuola ni kanyakla. Jatendwa J Bonyo ochwalo ote mage makende. Nyicha wasebedo kod chieng' alam mar jaduong' Nairobi kendo nyicha onyiso familia to kod anyuola kaka rapar mar jaduong', kaka wan jogo mabendo ohero weche mag dongruok mar alwora to kod rito alwora. Wakwayo ni wapidh ne jaduong' yiende ma kwan gi romo 71 kaka ranyisi makende ni nodongo mochopo kanyo. Bro bedo gima kinde mabiro nyithindo biro siemo, nyikwe biro siemo ni magi gin yiende manopur pidh kaka rapar mar mosenindo Justus Okeyo manokelo lokruok e gweng'ni to kod kata mana Kenya mangima. Gima mogik manyalo wacho ne jowa en ni wadhi nyime kod herore e kindwa wawegi. Kineno chokruok man ka nyisi ni hera ne nitiere kind jaduong' Justus, familia mare to kod ji duto mawuok e alwora to kata mana oko emomiyo kwan maduong' mar jogi ochopo ka. Abro gi kanyo. Hera emaduong', nyasi mar jaduong' watime yor ni kaka watime ni kendo kik wabed kod kuyo ahinya nikech jaduong' osetimo duto monyalo timo. To kaka neno obwonje picha cha, kamoro amora ma intie ma chunye nitie, obwonjo koneno ni koro ma kothe, magi wedene, magi osiepege, magi joma sumo ber mosekalo kuome. Aduoko microphone ni ire Collins mabendo telo ne jogi mineno mago picha kuwa kagi edi. Collins machiegni mondo mi ichwal ote mari kaito ibro luogo Victor. Kapoka Collins oloso we are no will gi ng'ato achiel jokama atimo marach sana kap ng'amone galuogi ole sana karibu. Kapok Collins oloso George Bati koro ne waluongo ni wuon wuoth nikech Lydia ema gisomo go. So George Bati ema koro ne ma omako iye kabisa nikech jaduong' ne en shabiki mar jaduong'. Okwe huyo Kristo. Jodalo okwe. Jokanisa okwe. Ruru kama ahinya. Akiani anor namba di dala ka jaduong' Justus Okeyo. Ubro nyisa nikech pile ka wasomo to ka jomoko maneno TV mar Ramogi penjo ni to Jabati time kanye. Aparo ni Jabati tiyoga ahinya koponu sekendo. Koro dala ni omiya jatich osiep kendo nyawadwa Lydia kokalo kuom jaduong' Justus. Aluonge ni Justus Okumu. Koyawo Ramogi TV to jaduong' ema paro nobedo ng'at mokwongo bedo fan marwa ka wasomo weche manyien gi Lydia kaachiel gi Pastor Elizabeth. Bang'e okawo ndalo matin Pastor George gi Mikache Vida min Jesse bende
oriwore ujino koro dala ka wangi familia masiro ahinya weche mag tich. Kane jaduong' oro message noluonge ni Justus Okumu nikech Lydia tiyo gi nying mar Lydia Okeyo, to ng'e ka jomoko jonyiego nyalo paro mento gini tido loke gir joka ng'ato. Koro nwang'ado gi Lydia ne wati gi Justus Okumu mondo wapand nying mar Okeyo ni kik jonyiego kayud thuolo mar chako setowa. Koro mano e gima ne watimo. Pastor Elizabeth oluongo ni Pastor Elizabeth. Koro kamano. An naparo ni nyalo biro ka mondo warom gi jaduong' ka ngima. To nikech Nyasaye nosechano ni ma nyaka bedie, onge gima wanyalo timo, wagone manyiero kamano timo kaka berne. Sama yien maduong' ogore piny, to nyithindo winy chako dang'ni. To sama nyithi winy dang'ni, tema jochiko gi japeda bende yudo gima yot. Gima ng'eyo ni tipo maduong' modong' e dala ka Justus Okeyo Okumu en tipo mar Yesu Kristo. Nyasaye manomiyogo momiye rieko mar ng'eye obed kodu, oho chunyu, ong'adnu rieko kendo tau. Wachne jomoyuoro ka koro katieko. Nyiego gima rach jodalawa. Ji adi mong'e ni nyiego rach. Nyiego rach. Opime gi juok, to juok kelo tho. Koro kija nyiego ng'e ni jajuok, tin janek. Chuny mar japuonj en chuny mohero nyithindo. To sama mohero nyithindo ng'ama mohero dongruok mar piny. Kineno ka nyathi wadu dhi maber, sire, lemne, gwedhe, nikech ok ing'eyo ni chieng' moro achiel onyalo bedo ng'ama chalo nade. Mano ote mara. Nyinga en George Bati. Lydia, kaw mos makende kowuok kuom James Opondo, mabende en achiel kuom joma wasomo godo weche manyien gotieno. Wacho ni mos ahinya ne familia kaachiel kod in. Jodala, Nyasaye mondo gwedhu jokanisa gi wede gosiepe duto. Erokamano. An Jasuna Migori. Lydia en omecha. Abiro nyiso kaka onego biro ka chieng' moro akelo dhok. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro wadong' gi ji ariyo. Wan gi jatelo mochung' ne weche mag picha, obed Citizen, obed Inoro, obed Ramogi. Mae jatelo mochung' ne weche mag picha. Machiegni. Amoso uno kweuru. An iluonga ni Collins Okoth. Watiyo gi Lydia kaka colleague. Watiyo kode kaka colleague to bende kaka friend. So aonge mang'eny anyalo mana wacho ni mos, to kendo walemonu Nyasaye omiu teko mondo ung'e ni mano e yo ma ng'ata dhiye. So an aonge mang'eny manyalo wacho. Pole sana Lydia, everything will be okay. Erokamano ahinya. Apani koro wadhi tieko. An chon kana tin aluoro tho sana. Nawacho ni an kachiewo gokinyi mayudo ka tho anya ywak. Lakini ayudo ni karo kichiewo yot kendo. Warwako jatendwa mochung'nwa e wuodhni mabende motelo ne delegation mobiro ka. Adwa ni ng'ato ka ng'ato wacho nyinge kende e kuwinjo machiegni. Ruoth nikoda e yo duto. Donge Ruoth nikoda e yo duto? Opak Yesu. Ok abi kawo thuolo mang'eny nikech aneno ka jokanisa bende oikore koni mar mondo mi ochiw luor ne thuolo momiwa kawuono. An gi nyinga iluonga ni Victor Otieno Juma. Victor Otieno Juma ni en wuod Kagan, kendo owuok e sub county mar Ibamba ka. To duto kuom duto en gone Jehova Nyasaye erokamano. Jaduong' higni 71 duto notiyo maber, notiyo ne Ruoth. Ma en famili moketo siro maduong' ne tiyo ne Ruoth. Yiena gi bolruok duto akaw thuolo e loyo wetewa kamoting'o Goja Kamolo, Ruth Nyaji Monyuongo, kumoting'o Fredi Janam Manyolando, Baba Lydia, kamoting'o bende nyawadwa Rabala Kwasi, kamoting'o bende Lydia Akoth, nitie ka Ken Apolo gi tim mangima. Waduto ne ok wanyal biro ka, mak mane wan waduto mabiro kane
wako mos gi duto wana bed kanyakla kendo wana sir familia e yore duto te. Yiena mondo asom ote mar jotendwa adhi somo gi dho ngere. To the family members who are celebrating an icon, ma en ote mar jatendwa maduong' Wachira Waruru, Director marwa Fred Afune, Latifa Ngujiri, kaachiel kod directors mamoko e low staff te ma kambi mar All Media Services. Giwacho ni tho mar Elder Justice Okeyo Okumu giluonge ni a towering giant and one who stood tall in matters of education. Everywhere he worked, he left an indelible mark of transformation. The late Nelson Mandela said, and I quote, "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world." And indeed, Mwalimu the late did so. We celebrate his efforts. To our colleague Lydia Okeyo and the rest of the family members, take this mantle. To my pastor Elizabeth Anyango Okeyo, indeed, the family has lived up to the scripture. Acts 10:2. He and all his family were devout and God-fearing. He gave generously to those in need and prayed to God regularly. Donge mane gima jaduong' ya timo? Donge mane gima mama bendo timo? E gima bende familia timo? Manen. Lydia, we condole with you and pray for the Almighty God to hide and be with the family. Mwalimu, rest in peace till we meet again. Mane ote machuok nyakwara Mugajwang' elojo tendwa manyorwa ka mondo wasir Lydia wabed kode kanyakla. To ne member agwero kamano luonga nya member nyano gane nya admit nya thina moro e school to nya japuonj daktari mabende ka nogwero kamano luonga ahinya. Nitiere gedo manigi nyingi. Nyocha walando wach moro gi ali a beach studio ka mar nyathi moro mawuok Homa Bay Town East, Homa Bay Town Constituency, Eastward, manyo kaka dang odhi form 1. Ofisa matiyo ofisi mheshimiwa nyo goche Ramogi FM mano chieng' tich adek okinyi kowacho ni ofis mar member oikore mar kawo ting' mar somo nyathi manyakono. Donge ber ka bet wago ni ero kamano donge kawo kamano Nyasaye manyalo gik moko duto mar bed kod familiani. Kako puonjre ndiko mar Acts 10:2 mano bede ote ma ng'ato ka ng'ato ka dhigo dala to dhigo. Kawo kamano wan thothne watware radio iluonga ni Victor Tiro Juma. Akelo chenro mar kogwen machakore 11 okinyi nyaka saa 4 mar okinyi. Bang'e wan gi chenro mar kaka wanene Ramogi TV bende gi ratil matimore Jumapil ka Jumapil. Koro kidwa ni lok ngimani iwinj puonj mong'ith ing'e gik matimore konde matut mag piny luo en Ramogi TV gi Ramogi FM. Kawo kamano Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto mag bed kod ng'ata ng'ata. Kiwuok e dalani kawuono wuok gi puonj moro gima jaduong' nyotimo ikwany maber ilok godo piny. Oriti. Erokamano ahinya ka watieko. An be kidwa ni lok ngimani ka in dichuo to dhako go ikele wachamo e apaka mag dak. Nikech Lydia en jafwambo osebiro ka. Lydia ema tiekonwa kae to wawuok oko wawene jokanisa. Lydia machiegni. Pakuru Yesu. Adwa goyo erokamano ne oganda mokonyo wabiro ko jaduong'. To nikech koro jofwambo ema nitiere mbele ka yiena monda achiwo erokamano mara maduong' kabisa ahinya to ofis matiyo All Media Services. Ramogi TV ka otelno kanyo gi J Bonyo. Kwa wuok gi baba ka watere Nairobi to ne entiere ward to kongwa dhi Kisumu ndala par kago simu ofis to gi na mondo ka ndala para bed gi baba gi mama Kisumu. Wawuok Kisumu ka urono winjo dhi othiedhe ma kendo med ne thieth. Kwachopo to nochoni nyaka nadog tich to kara nadog tich kamano noyie nadeko nikech giluongore ni we are a family. To seche mane wan gi masira ni aneno ka adie wan familia
Kecha ukinyi kapok adhi tich to nyaka nakali baba e ward manyise ni walem wago kode mbaka matin ane kakodhi odhiambo bende kaya saa 4 otieno bang' news kalo ire to wago kode mbaka. Koro tich ariyo kama goa nonindo mano jatend migawo mar somo mokalo achopo to nyisa ni jogi nanyiso noket na Ramogi TV ni nadwa neno nyathina to ok ne giyie. Tanyise ni atang' ni kaka ne news chale TV to nas moro kanyo nyisa ni onge tiende we oyue to kare do yie na mondo babone nyare mogik. Bende media nobedo inspired gi baba nikech nokomis ga news. Koro nawinjo duonde gi radio, awinjo duonde gi kawuoyo to mana jiwora to ento nokia ni nitie gima na puonjora kanyo. Kana donje media to my support number 1 mane antirego. Watimo intros kwa senyiso ni oimore nyakora monga juang magi weche moiko ni odhiambo mwaka uno. Kwa chako ni magi thuond weche to ka gicharingo ni ito the first message moyudo pile wan gi George Bati en maro mwalimu Justus. Kendo chieng' mabati ni kende to nyako gona simu immediately 1 minute bang' saa deke wang'e penja ni to in kanye be in maber. Ka in maber to bes mo ka inse na the assignment machielo na winjo ka ol koro no miya rusa mondo adhi ayue. To baba ne jiwa no dhira ponyisa ni ang'e ni yudo tich tek. Timo university to tieko higni abich auchiel kapok ayudo kumoro motegno. Kongo after 3 years at the KU TV to ne ok chul ji. Koro babo nyisa ni to kama ok gichulie ni wabro manyo kaka idhi nikech adwa ni ibed gi experience nikech jomibiro mogo mbele gin jomong'e gima timo nyaka in be yud kaminya puonjrie ing'e kaka itimo gimitimo no. Nonyago simu gokinyi openja kawuono be in gi fare midhigo tich. Katieko tich otieno to the first phone call magoyo ga en mar jaduong'. To wago mbaka about everything, news items mane wasomo. Kendo dwa ng'eyo gimoro amora jogi be nosiepene no jahera. Emomino kaka Bati ne gina affect father kapok ne giromo to giwuoyo almost every day. Nyako kitmo kana biro kae December na biro lem thuolo mana bedo kode mogik. Osiko nyisa ni mos na osiepe gi baba ne jahera. To nitie wach manowewa go ni Nyasaye nitie. Koro mane gima osebedo kajiwa rakamano wane lwet Nyasaye. Akwano med lemono kech wuono en wuono kata obed higni 90 nitie ka omako ni kedonjo dala tiyodo ko onge to bedo matek. Oting'a malo monashu Kaiye weche ni duto Mediting'a malo moloyo Abed kapa ointile Erokamano wabro tieko kanyo. Nyakwara Ramogi Juang manone chenro mar ika mar jaduong' Justus Okeyo mabende en wuon jafwambo marwa mar Ramogi TV Lydia Okeyo mabende dhi mbele e gweng' ma Wahambla mano e county ma Homa Bay. Wantiere kamoro achiel kata wantiere kanyakla e kuyo kod familia mar Lydia Okeyo gisani mabende gikalo e lit kachiel kod kuyo toka lalo wuon margi. Wamedo oro ote mag kuyo kachiel kod leta ne familia makamano mar mondo mi Nyasaye omed jiwo chunygi ahinya to gisani mabende gikale malit. Ka bende chieng' Jakamola Isaac e Facebook kacha wacho ni thanks Ramogi TV for airing the burial of Elder Justus Okeyo. Pole to Lydia Claudia Okeyo. Be strong in the hand of our Lord God. May mzee rest in peace. Nyakwara Ramogi Juang wakao mana yueyo madundo. Toku yueyo madundo. Abro duogo adhi mbele kod weche manyien mag Migago. Kikidhi mabor. Penj laktar.
ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhiya very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 883 kata 0785 40 38 Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Raundi ya tindi kotika rabota imanyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Hosima da getinya pichi. Karo masachi hoteli yeye. Na rarochi. Ombogo tabu atile baga. Ngitate muntagochi. Otaite somoni yaku. Afika nchota kitipo soku. Kulende. Kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Ego soli enyeke gima. Yaruli liko aseviu sasa bono. It was not easy kulala kwa baridi, kula vichakani. So nikaona okay, sasa sina any option. The best thing I can do is to offer part of my body. Which part? A kidney. Were you aware of the implications of selling your organ? It was my last option. Nilikuwa nataka kusaidia ndugu yangu. Maisha ni safari. Na sehemu ambayo umetokea, it should not deter you from progressing or achieving your goals. Yeah, people need to struggle. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakoromogi ajua ng'athulo manomiwa mar kelo weche manyien mag Migago emaneno korumo kalure naneno kochiegni molo kanyo sa 8 mar odiochieng' manyiso ni thuolo mar chenro mar Migago orumo gi sani. Kata kamano weche manyien mamoko pod ibiro yudo e weche manyien mag Sapara ma midhiambo mano kagi kacha mantiere kod ang'ich welo kaachiel kod oimore kaluore ni waluonu weche mathoth matimore pacho kae. Anise neno jafwambo marwa mano Walter Nyambaga ka entiere e gwengego mag Mavoko e kaunti ma Machakos kama bende luonwa machiegni romo makamano amara kadromo magalamoro mabende Azimio Bago e kaunti ma Machakos odiochieng' makawuono. Wach machielo mabende waluonu en romo mabende jatend piny William Ruto timo kod governors. Romo makamano dhi mbele e kaunti ma Naivasha ka bende moko kuom governors motenore kod duond burano mar Azimio mano moriwo Gladys Wanga ma Homa Bay, Abdul Swamad Nasir Sharif ma Mombasa, nyawadgi Makisisi Mbarati bende oyuoro e romo makamano ma jatend piny Obago kod governors magitimore kata obedo ni Raila nosekwero joge ni kik rom kod jatend piny William Ruto. Mago duto wabro keloni kata wabro menyoni e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Oriti masani to podi nyalo medo tudri kodwa kokale namba mar 33600 Facebook kacha bende biro yudo wa live Ramogi TV. Nyaka Ramogi ajong nyaka kendo waroma juma manyien. Nyasaye koriti to an bende orita. Nyinga Joyce Oduor.